Kosemedore to nengone dhi bedo mayot. To gima chando ja Kenya mogik malo dola ing'e ni onge. Ka Kenya omako osiep gi piny mar Amerka, jo ohala mantiere matimo ohala gi Kenya, matimo ohala iye ka, bedo gi yueyo mar chuny ni kare koro Kenya uchumi biro dhi maber. Mano loso nengo mar dola bedo maber. Ting'e gimomiyo dola important ne Kenya nikech dola ni emwang'iewo go gimoro amora mwadwa ng'iewo. Kata mwang'iewo China gi kuongo kale dola koka ng'iepo e piny mar China. So gimoro amora mwayudo miluongo ni pesa maa e pinje maoko biro konyowa e chulo osuru mantiere bende to kendo biro konyowa e loso nengo dola mondo obed maber. Kopogore gi mago, thoth gik manineno kochiw koa e piny Amerka gin gik ma many times kwago budget Kenya ka to waweyo ni mago to ok priority ahinya, mago ok bi kelowa gi koko gi jopiny. Gik moko kaka nyayo demokrasia, mago gik ma sama igo budget ka onge ng'ama kete ga e budget. Omiyo komiwa mago to koro miyo gik mane ok dwa timo kadine watiyo atiya gi budget wa koro timore. To bende pesa gi be oti godo e yo makare ahinya nikech ang'e ni bilion kata milion 561 noket tenge mar kedo kod weche mag mibadhi. To ang'e ni mibadhi en achiel kuom gigo motimo newa e pacho kae. Bende omenda ni boti kodgi, omenda ma kamagi bende jopiny nyalo bedo gadiera ni boti kodgi e yo makare. Biro tiyo e yo makare. An kama bede kama an e jakom a preside omenda moa oko maromo bilion 4. To omenda go tiyo maber nikech jo oko ka gin gi conditions ma giketo nikech ing'e ni mibadhi bede ga. Wadwaro ni kambi matimo gini nyaka bed kama kama kama. Nitie conditions ma giketo mamiyo in kidwa kelo mari mar mibadhi cha to ok yud kama donje. Gibedo nyaka gi winjruok gi bank ma pesa ni dhiye. Gibedo nyaka gi nonro minono go ni to nyaka ne chak time osegik kanye. Be en on time koso bin oyware chien. Bin moko bam dhi kamoro. Magi te ing'iyo. Omiyo pesa matiyoga maber Kenya ka molo pes te gin pes donor go. Thothne be iyudo ni nyaka ng'ama inspect ka tich tiyore be oa thurgi. Koro pesa gi tiyoga maber molo pesa mobolnwa abola ni mano maru koro udhi go nyime. So wach mar mibadhi to ok ane ka dhi bedo ka. Kata mana wach manineno mar gero yo cha. Awinjo ka jomoko wacho ni oh, yo no idwa ger gi nengo matek, yo no ok bi timore. Jomoko bende wacho e gazet kawuono aneno ni onyalo kata medo nengo mar wuoth mano kowuok boma ma Nairobi ka